Bas nyakwar Ramogi, ma en chenro mar ng'e jothumbewa kokalo e Ramogi TV. Kawuono ni endi adwa ni mondo mi wago mbaka mathoth ahinya ewi Kajulu Boys Band, kama bende abiro nyaka e gwenge gi eki mag Kajulu Wathorego, kama wadwa goye mbaka koda jaduong' Augustine Owiti Origo ma bende en jakanyo mar Kajulu Boys Band. Ayudo thuolo majaber ahinya mar mondo mi wago kode mbaka e dala ne kae, ma iwachona kaendi ni en Kajulu Wathorego Alango. Dong kamano jaduong'? Kamano. Kata kamano mokwongo adwa ni mondo mi amiye thuolo ni endi mondo mi orwakwa ei dalane ka, ka oleronwa mathoth ni to gweng' ni endi wan e gweng' ma iluongo nang'owa. Erokamano ahinya jaduong'. Atimo erokamano ahinya. Kuom chopo nyaka dalana ka. Erokamano. Mokwongo an kaka uwacho nyinga no Augustine Owiti Origo. Aja Kajulu ka, koro kama wantie ni iluongo ni Papalango. Papalango. Kajulu Papalango. Konya, konya Papalango. Koro antie amor kodu. Asante. Erokamano. Koro wach mantie munyalo nyisa tawa anyisou kaka chal. Erokamano ahinya. Ayudo ka pod itegno kabisa, gita bende nitiere kaendi, ranyisi makende ni pod ihero thum. Gita pod an godo manago, pod antie nyaka drum set. Nyaka amp. Te. Nitie pod an godo. Erokamano. Kwachako mana matin nono, inyalo miyowa ngimani mana matin nono kaka kama onyuolie, idongo kanye, isomo kanye. An onyuola Konya ka, to onyuola mwaka mar 45. 1945. Mano monyuola. Koro kata kane wadhi mos mos, koro ka aomo, nitie ng'ato ne go thum e gweng' ka. Nigaga gita ok dhi kata e record. Gita lilo, gita achiel. Koro nokawa ka nyathi. Ogo, koro agone bul. Ago bul to ogo thum. Gita achiel, ogaga gita achiel to ago bul. Ng'ani ne nyinge ng'a? Nyinge ni Atela. Pancrasius Atela. Naluonge ni wuod owadwa. To koro en otel, en ng'ama duong'nwa. Bas koro kanye ema go kode, wadhi piem gi jomoko, an mago bul, ayombo gi bul to gini ba winjo kaka ogoyo. Koonge, sama oonge, to akwalo thum, akwalo thum. Adhi agwelo ne en kama kaka bwana ni Atela ne gwelo waya. Ka wang' obiro ni to oyudo ka gito ling' kaka kare. To agwelo ga koonge, ok adwa nang'e nikech oger, mok odwa ni imul gino gi lweti. Bas koro mane mobet kamano nyaka agocho kamano gaming'a. Koro ka ae gaming'a, kasebudho, to band moro ne gocho iluongo ni Makongeni Band. Koro Makongeni Band ni, ng'at mane gogi nodhi, ne oluonge e gine Makerere, sikul Makerere, Makerere Uganda. Makerere. Makerere. Kok oluonge kuno, to jok mane ogochogo obiro kwala ka. Okona ni a ni igonwa thum nikech ne giwinjo ka ang'eyo gwelo gita. Gigo niluongo ni sio. Thumbe mag sio. Bas. Ka gidhi gigwela ni, tadhi agocho kodgi. Koro adhi agonegi wa nikech nagwelo gini to bwana cha kia. Kadhi to koro gwelore, koro agwelo mamit ma giyie godo ma koro. Kato gidhi giloka jagochogi, koro awe band cha. Awe band mar Atela. Bas koro agocho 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 ka ng'at cha odhi Uganda, Makerere, ne en ng'ama somo. Bas koro odhi Makerere oweya, koro an mago thumno. Koro nying ma band kata ne Alango kia kanye ni onge. Jogi to nochako nying band gi ni Makongeni. To an to ne agocho agocho Owiti Origo, an ne pok achako nying band. Bas koro ago agoa kamano, ago agoa kamano. Kane gike wang'e, to Jomoko ooma. Ne winjo kaka go wano kata ooma gin joseme. Gioma to gidhi koni iterowa wuoth, wadwa dhi wuoth Uyoma. Bas ko katerogi wuoth Uyoma ni to kara ng'ato no Nyanga Yoki mane oorogi ni gibi kawo Nyanga Yoki no Nyanga Yoki. jasemegi. Nyanga Yoki no jasemegi. Bas koro ka gibiro to gioma to gimiya pesa siling moro kanyo. Siling adi? Siling 15. O ndalo cha. Mitoka be giting'ago gibiro ting'a thothna marach. Bas abet abeta kamano. Kaeto ka Onyango ni koro nooma. Jogi nooma to gioma kara nonyango. Onyango omiyo pesa kara gin siling omigi siling maber siling 100 ngima. To an to gimiya siling 15. Bas ko 15 be thothna nikech pok oomago. Bas koro kwadhi e family. Adhi ago thum dry gita onge wach. En ena dry gita lilo. Kaka en no. Kaka en onge mach mane tigo gimoro ne nitie ni food block. Food block no nigoyo ga kor gita ng'ato gita bati to goyo kama. Bas agoyo adhi kucha kadhi. Jouyo budha. Jomo budha malich kendo thumno be mit negi. Koro gita cha bes gine kama gita bes adhi akete ewi pipa. Ero. Igoyo to nie wi pipa to an tagoyo gine kama. Wech wawere gi dhowa lilo. Onuorore gi dhou. Wan dhano ang'wen. Wawer te nyaka ja bes mago bes wer. Bas agoye ka wang' gik. Kwadhi kucha. Koro wang' ichako moso thum. Thum ka koro ichako moso ni. Ndalo no siling 100 thoth marach. Kabisa. Nawinjo kidende ni 100 makwar. Agolo kochak mos ma joseme mane awuotho go gidwa mosa. Ndalo no pod mitoka moro ne nitie ni Lolwe. Lolwe bas. Lolwe ne mane wadhi go kuno. Ma nying ng'ato be aluong ka nochola dereba oywaya rang'ongo wuon ang'ano. Bas. Wagocho Lolwe ritowa. Koro sama wago thum, josemo obiro nayudo pesa ma nyaka nene pok aneno nyaka nene. Magi ne en higa mane? Higni mage? Higano? Higano chon. 40. En 70. Higni mag 70. Ok nonyuola 45 ma awachono. To koro en be pok abet ng'a duong' cho. Pok abet ng'a duong' ahinya. To koro nyathi moko obul ka ni oweti. Oweti to go obul kweri kweri. To siyo thumbe moko niluongo ni siyo. Diwinjogi? Siyo go gin thumbe mane gin thumbe Kiswahili. Tigo gi thumbe achiel Franco gini mane gogi. John Bosco gini ema ne gogi. Koro nang'e gwelogi. Bas ema kana jogi wang'o mosa ma ka wang' adhi kwano pesa. Tayudo pesa siling 35,000. Ariambo 350,000. 35,000, 350,000. Pesa man nyaka ne pok amako. Nikech nimoso thum gi otonglo. Gotonglo. Otonglo midiyo pesa gino otonglo ndururu. Ema to koro kata adhi ayudo pesa siling 350. O siling 300. Gi 50 te. To omigi siling 15. Bas koro ka macha to nosemiya manogola go dala ka. Mama be wang' apog joga moko nokawo siling 7, ok siling 7, siling 5, siling kata 1 jomoko. To ng'eny malich. Bas kwaduogo koro ne watieko wuoth waduogo. Koro Nyango koni nyaka waraw dalane. En to en gi mitoka gi gowetege iluongo ni mane okendo nyar Misungu. Koro kwaserawo dalagi to koro wabet inyiewa min mare nyaka jok mane odong' gi warawogo. Kwarawo To penja pesa mane jogo omiya. Ne ne gimiya siling siling 15. Siling 15 mano omigo. Ok ne 15,000. Siling 15. 15. Bas koro kanyo koa to koro ni kara mitoka ok dang' kowu nyaka sani. Wadonjo molewo koro mae pesa mamiyi dhi idhigo mtoka. Omiya siling 500. To koka 315 ne pok wapogore, ne ating'o ating'a pogo jothumbe wuoro ma gima lich machalnade ya. Ma koro un gi siling 800 gi wiye. Ako nindo ok otera siling 800 ka pesa thoth. Bas em wabiro kwaduogo nyaka dala ka mitoka oginowa koro wa pesa ne modhi wapogore an akawo mathoth. Nindo ok otera pesa ni thoth. Winjo 800 gi gine. 805. Bas koro aling' koro wagocho agocha koro Onyango nosedhi Nairobi. Oyudo ni nago gita dirae gita. Apo ng'ama luonga dala tok dala ka ni ng'ama noomi cha dwari dala ko. Koro ng'ato koni akel kadhi ni akelo ni amplifier ang'iewo ong'iewo amplifier gi pesa ni. Ma omiya amplifier to gauja moko ne nitie speaker mag auja. Ong'iewo go bokelo go thum. Koro an ka. Koro ka ema Onyango chako ng'iewo na gita. Machako ng'iewo na gita. Koro ong'iewo na gita man ga amplifier to en gita achiel onge gine moro pok ong'iewo ok ong'iewo bass. Bas an go ka koro wadhi gocho to agocho ewi pipa. Bass koro iketo e pipa to wan to wawer gi dhowa gi gita ni onge amplifier. Bas ema koduogo ni kochako duogo mar ariyo koro obiro gi amplifier mibiro go gi gita en onogono. Kato dakika matin awuok adhi Nairobi. Onyango tera record timo recording. Idhi record. Ma pod in e bwo band miluongo na. Mano ko mane ng'ato osepoga cha. Mana adhi Makongeni band cha. Nying Makongeni ok atiyogo an Owito Rigo wuod Alango mane matiyogo kaka gweng' ka. Makongeni ok atigo. Iwinjo wachni? Bas ko ma e kaka dhi ka dhi e record to ng'ato nogara Kaisa. Ogara Taifa. Ogara Kaifa. Kaifa mane go thum. Ogara Kaifa. Kaifa ne en jathum mane go thum. Yodongo yo waparo kod solo. Bas kani to Ogaro Ogaro kawo obiro koro hoya gi rieko kawo amp nani koro ogocho koro wago band ne. Wago band Ogara to an gi rieko. Ka to Ogaro kono wadhi e record. Bas kwan wadhi go wende ka. Ema kadhi ka koro ating'ora adhi Nairobi gi gita ni ng'ato nokong'o no ne gone drum. Woodblock no nigoyo e kor gino. Bas koro kasedhi kucho wadhi Nairobi kwatundo Nairobi to wayudo ko Ogaro okuongo ne opondo dhi gi giga gi. To an oweya kuno nikech nodak manyaka. Aluwo gi nyaka kuno Nairobi idho siling 14 nyaka Nairobi. Aidho aluwo gi kadhi ayudo gi. Ayudo ka gitimo practice ka ng'ato ni David Amunga. David Amunga. David Amunga. Ko David Amunga ne kwayudo ka ogo thum to adonjo. Ofungo dhoot kati ta komisa ni ng'ana takoni jogi ne agocho godo to gibiro kuno to gikuongona. Kabiro ni tayudo ka wende gigo wenda. Wenda ni ka gigo kar giseloko kar Onyango Ayoki ka gin koro giwero ng'ato nono. Ne gikopo wende. Wende kar mana go kan kar wende gi modwa dhi goyo. Wendini ne dhi nang'o kinya paro? Onyango Ayoki itar ka pamba rachar. Nyamisungo budha mano yuoro Onyango rachar. Bas kadhi tayudo ka mama gigoyo. Kaeto Awacho ni mano wendegi kata Mungu koni to gin wendegi to ma jogo ni mano gin be giyie ni mano wenda. Ta koni kara werwan kato giwero nya giwero ng'at ma giketo ni giwero. To penje to in tiwere nang'o? Kata chako were ka ng'ane nitie awero gi dhoga ng'ate ma go thum an ok ago. To to ni wero nyanga yok ni ani jogi ok ni mano wenda ok en kamano ok en kaka giwero. Ni ah ni wen waloke no ni ng'ane ng'ama nigi loko no. Masana koni kati koni were ane kaka ni were. Tachako were. Achako were Amunga winjo David Amunga. Winjo gi jogi. Koka adwa were, adwa were kaka nawere. Onyango Ayok ni awero. Be en gima pod inyalo paro nyaka sani kaka niwerno? To ok nawero. Tinde wich owil. Ah, amako. Nodhi. Owita mako gita sana paro nyanga yoke. Yandi omorigo, yandi miya neno uyoma. Ji obiro matara, ma yandi budhorigo. Kanyo ting'o jonyadhi, e ongo wali gageng'o. Ochako ting'o jonyadhi, oting'o dhi kalaria. Oguna muso buda, japesa ma kijana. Kanyo ting'o joni, nyawer ma korela. Biro nyanyo buda, nyalgi ka kidaki. Ochola direbo ywawa, lang'ongo wuon ang'ano. Chipo nyango buda kole migingo wali kasembo. Ayoko luongo yage, mayande budhurigo jagita. Na, na, ma, Amunga neno awinjo mit molo kaka ne giloko Kaka ne giwere cha. Kato kiwacho ni mondo gi niwere ane marcha kato gi kaka ne gipuonjre were nitie ot ka. Marcha ok were maber kata Amunga odagi. Na weni koro ok ugo. Koro Wuon were. Eh? Amunga koro nyisogi ni wuon thum e ose. Koro goyo. To garo otamore ni ok ago. Ni werno ok anyal goyo. Gidwa lokona ni ah, but kara werno koro ok go. Kaeto awuok adhi. An be awuok adhi. Koro awegi ka. Kawinjo ka ogaro otamogi, Amunga okona. Amunga okowa oko. En girofa. Ma kara ma wendi kabisa. Kiny iduog ka eri. Mondo irekod. Kiny iduog ka eri mondo itim. Be in gi jogocho moko koso jogo ema igochogo? Akona nitie jogochoga moko ma wawerogo wendeni dala. Nitie. Nitie. Kiny iduog ikaw pesa ka mondo idog iom jogo ma wendni koro atamogi ogego. To ok ema ka kiny aduogo ni tayudo ka ok gitimore gitimo ma rekod to mara ni to ok gitimo. Amungo notamore. Amungo winjo kaka nawere. Mano ing'e ni awero ne awere nus mare nobor. Yeah. Nawacho weche mang'eny. Erokamano. Bas en ma ka gike tadhi omo jok omiya pesa moromo dhi omo jok jogocho dala. Miduogo mikelo ikawogi. Maduogo ka ma koro Mungu omiyowa lodging mwaninde gi joga gi joka oseyawo dhi. Gi lodging gi joga gi ago thum ka. Mo mo ma, ma Mungu okoni ber. Koro nyango ni ka. An koro adhi mako nyango nyango ni Nairobi. Bas kaeto ago thum. Kasego thum to ndalo ni ichulo ji pesa ma mano ne ng'eny malich. Rekod ka rekod 300. 300. Igo gi bathe koni kok ni 300 kende. 300 kende bas ago na Munga wendno kato omiwa pesa mwadogo dala jothumbe ka gibe ne ok ong'e ni gima kamano dhi timore. Pesa ayudo maber. Koro aduoko apogo jogi to thuma moro be ne gi Amunga gin ng'ane jobirogo. Nawacho ni mano thuma. Ne giwena ma ok gikawo gidhigo. Erokamano. Koro kaduogo ni koro to ban ni ndiko ni ng'a? Akoni ok owito rigo. Ah, ula ija kanye? Aja Kajulu. Iluongo ni Kajulu ma kanye? Kajulu Watorego. To gweng'u Alango. Bas. Koro andike ni Kajulu Boys. Oh, mano koro Amunga manyisa nying mandiko an mago ok napar kata par. No, kara ka in Kajulu Boys ko Kajulu Boys ema ndiko ni Owito Origo Kajulu Boys. Nie ndika ndika kamano. To omiyo omera kata go thum ka waaye ni wagolo record waduogo dala ku. Bas koro koro an gi ko nying mar Kajulu Boys ema koro an. Kamano e kaka koro band mar Kajulu Boys. Ma kaka ochakore ma Munga mane ochake an akia chako nying band. Erokamano. Eh. Ne un gi jok mage ma inyalo paro mane uchako go Kajulu? Joma ne achako Kajulu Boys gisetho te. An ema pod antie ne an gi ng'ato ni Oswata Tange Nyumko en to otho dala ka en owadwa. To aluonge ni owadwa. Moro no Okoth Isa. To Odongo Josi be ne nyathi nyaminwa. To gi an. Winjo koro mano Kajulu Boys band. Bas koro ema ne wachako koro nying Kajulu Boys band kato gita amungo ke utera tera e radio. En ema otere radio. Eh, oh, kata an. Niwinjo nade ka chieng' ma koro iwinjo wendi ka igoyo e radio kuom thuolo mokwongo? Nomora achalo ma ochalo ma ng'ato nono. Ochalo ma nomora ma ni eh to mano an. Kok adwa luwa akia ni use donge un kode ya? Eh, wan kodgi. Duol no niwinjo kaka duol no ne chal. Mano nyathi nyaminwa ma maluwo mar ang'wen. En miluongo ni Ojongo Josi ema nowero duol no. To an tawero duol ma luweno. Wawero ji ariyo. Kata record mon Mary wuogi romna mano be usewinjo? Eh. Mary wuogi romna bas osekolora wan sikul reru. Bas mano be mara. Ema ne agoyo e bathe. Okay. Eh, kata aduogo kod. Piny koro tuk owito Origo. To kane ni Onyango ochako luongowa Nairobi. To koni biro abira nono kata thumbe mana miucho kik uwinjo. Bi abia. Ibi gi jobalini. Okowo pesa kendo kosebudho. Kadhi Nairobi, oluongo wagocho e arus moro. Iwinjo, kwadhi wagocho e arus moro, kwatieko gocho. Mitoka ne ogolo mating'o akuno nyaka ku. Omiya band ngima, kara band nosom ng'iewo. Omiya band ngima, drum set, chal mobwog ma koro aleko kosa chal nade yawa. Ma koro usechako tiyo gi gita michuo e stima koro? Eh, mata ka naseka kagni to omiya gita mar stima ma koro atiyogo. Nikech mane oseng'iewo ne amplifier cha. To gi gita mane oseng'iewo ne cha. But ma koro ema agoye thum koro Onanga Ayoki koro oketa nikech Onyango kuong ing'iewo na gita cha. Nong'iewo gita dier mokelo dala ka. Okay. Eh, mokelo na dala. Ema ne okelo na gi auja, gino moko mag auja ka. Kamano. Spika mag auja ka. Okay. Chon e kinde machon mane ugo thum. Jathum ne ng'ama ji oluoro. Jathum ne en ng'ama ji gombo maneno. Eh, kane isetimo recording ma koro iduogo ka in gi band miluongo ni Kajulu Boys. Sechego bende wende niwinjore e radio. Kane iduogo e gweng'u kaendi, dhano nokawi nang'o? Dhano ne lich ma owito rigo. Koka ni Kajulu Boys no ne gine cha ma gidhi ng'eyo ko okete e record. Kajulu Boys owito rigo Kajulu be ma dhi andiko ok andiko nying moro. Kete lia Kajulu. Yes. To mano be amunga mane omiya ne ok apar kata mago. Bas dhano pong' ma kabila go thum band cha bende ne Onyango omiya biro go. Band cha ne nigi drum set te nyaka bul matin go. Ne abiro go te nyaka dala ka koa gi mitoka mare Nissan mokela go nyaka dala ka. Koro an gi band ni maduong' maduong' kabisa band koro kadhi gocho kamoro dhano biro ma Kajulu mangima otuk te. To koro ndalogo ne pod an gi paro moro ka ng'ato otho ka ng'ato otho to wadhi wagoche e liel. Ka ng'ato otho to wadhi wagoche e liel. Koro liel ka liel kotho kata otho ma kune titing'o ng'atno oyie golo mitoka kata gi mitinga go adhi gocho e liende. Adhi gocho negi e liel ng'ato kotho to agocho agocha kamano. Okay. But koro mano ema ne ang'era godo ma Kajulu Boys ochako kato record koro agolo. Record agolo maromo 100. Erokamano. Kaduogo to ibiro gonwa mbaka ikwanna moko kuom records golo. Adwa ni wakaw yweyo mana matin to kasto kwaduogo to koro idhi kwanona ni nwagolo wer miluongo ni kamama, nwawero ng'ane, wer ma kamane tiende kamae. Kamano. Mondo ji ong'e adier ni wantiere go Owiti Origo Kamano. mar Kajulu Boys Band. Kamano. Nyakwara Mogi wakaw yweyo mana matin nono e chenro ni endi wago mbaka koda jaduong' Owiti Origo e gwenge gi eki ma Alango mano endo ei Kajulu Wathorego. Ma en chenro mar ng'eyo jothumbewa, waduogo bang' kinde machuok kende. Yamo ka ng'ichi welo duong' nowinjore ka Nyasaye luongo. Nyasaye ko kapenjo dhano kara in kanye. Nyasaye ko kapenjo dhano kara in kanye. Kinde mag ngima Yesu nibiro, nibiro na. Mondo iyud aseyudo chang kaka skiza tune mari, di star 811 star 500 hash. Juma ka juma wayudo jip, ngima lokore, chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ kod an Ben Otiende. Ka watayi e yor yie, lamo, pako kod lokruok mar chuny. Ok inyal dong' kaka ne in. Nyaka Ruoth chikni ite mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Bi abiya. Injili kalo. Mungu wetu ni wa Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfros Okinda kateri e wuoth moyiedhino nikech ngima idago dichiel. Donge macha ni sama Rakesh. An nyaka ne ni anyuola ni ok oyudo nyathi madhi chung' kodgi. Kor sisi mag odni ok bi winjo ywak kata nyiero mar nyathi matin. Luonga ne oda mondo obi ane kae. Wach ni wuon gi obiro kendo an adwa nene. Dhiyo dhiyo, luonge. Nyise ni wuode onge odwa ka. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. E chuny weche duto, rawere nigi duol, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma waaye gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek ma gin godo. So vijana owuon gin ema onego gichak gi mobilize themselves, gi support each other, one another mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, Ngimagi, tije, to kata mago mag ringre. Gichomo kanye? Sani koro nyaka jogwa lok pachgi mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, an e jamadar mar yie jomatindo. Kik bayi. One chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa ni mabuda. Koro mwan mabuda ni gi rieko mwan kodo mathin ma wan koro maru ng'eng no ema osekelonu sida. Wasewuotho mar keloni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechopo e ode, puonje kaka onego oriti family mare. Tudri koda an James Rabala Kwasi Rajabu Owadga Chieng'. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Bas nyakwar Ramogi wantiere kaendi dala jaduong' Owiti Origo mar Kajulu Boys Band. Iwinjo kanyo endo koselero kaka Kajulu Boys Band ne obiro kasto kata mana jogo eko te mane gichako godo band ni endi Nyasaye noseomo. Kata kamano en e bwo higni 81 ka ok ariambo pod ongima kendo kethni otegno kabisa nimar en jaduong' mane onyuol e higa mar 1945 ma bende en ng'uono mar Nyasaye ndi mondo mi wago kode mbaka kaendi osemiyowa sigana mathoth ahinya. Jaduong' ne ichako ga wacho ni ne igolo records 100 mago thumbe ma ugolo e bwo Kajulu Boys Band. Kamano. Bende inyalo pare moko kuom nying thumbe gi eki ahinya ahinya mago eko mane omiyo Kajulu Boys Band obedo gi huma ma koro ji wuoye ni hey, jo Kajulu Boys Band nogolo thum moro. Hey, anyalo pare. Nitie anyalo paro. Yes. Kwan gie. Kaka Onyanga Yokie mane atelogo. Itar kapamba rachar. Mano Onyanga Yokie. To kachaka aye bathe kocha. Mary wuogi romna. Mary wuogi romna. Bas osekolora wan sikul reru. Mano bathe. Mano bathe Yokie. Kasto moro bende achako agoyo. Oyugi Kasta. Ero. Mano wer mahero. Wuod gi ndege Kasta oyugo kego gi ngajuma. Nyakwar wuon Orengo Kasta wawero kodi jeni jaode. Mano achako agoyo, mano be ji nohero ahinya. To moro kendo. Yawa mano rego dala, gibudho gi ragi mor. Kata monwa man papa lango bende budho kod ragi lo. Mano bende ne dhano ohero. Ma kagoyo kanyo, to mon man papa lango te mangima chok mon Kajulu koro dhano go mana uru. But kata kana adhi go thum kuonde ma ji owuok, Yes. ji nohero. To moro be nago lalruok anyuola. Ibed wuod oganda ka nyombo bet odwa chandie. Anyuola ni anyini raula dak ni kendie. To kendo kelo dhako wayie Mungu gwedhoni. Jomoko to kuong' ni jajuok onyuolo pong'o piny. Omiyo an akwedo mano ni lawruok to nono. Ibed gi mwandu, ibed ng'ama odhier. Mungu ema chano mago. Kata chaka awacho ni Agusia nageno ahinya ka buk osekorumona. Japan noboya, sanduku nokana, saruru nondiki, maram noket sei. Mano lit ahinya kana lit ahinya. Mago weche madongo malich manade. Ne lit ahinya. Ma ne itemo wero ang'o e wendeni? Tiende ne en ang'o malich ahinya? Mae. Kawuono winjo kanyiso ni timbe ji opogore. Jakonya an maloso, jakoriendo wuod ga oko. Omiyo an apenjo yawa ni paro ji ochimo kanye. Uyie usesaye, adiera uni kure. Joluo wa onyiero dhano ka ng'ato odhier ji ochaye to kendo ok oyudo mwandu jomoko to kuong'e. Ibed wuod oganda ka nyombo bet odwa chandie. Anyuola ni anyini raura dak ni kendie. To kendo kiyudo dhako wayie Mungu gwedhoni. Jomoko to kuong'e ni jajuok onyuolo pong'o piny. Omiyo an akwedo mano ni lawruok to nono. Ibed gi mwandu, ibed ng'ama odhier, to Mungu ema sano mano. Agusi an ageno ahinya ka buk osekorumona. Japan noboya, sanduku nokana, saruru nondiki, maram noket sei. Winjo wachno? Lich lich ndalo ma kana awero kamano piny lich. Yaani gimoro amora ma itimo dhano nyaka wuoye. Kamano. Erokamano ahinya. Agogi mathoth wiyo wilgo. Erokamano. Be nitie maniwere minot? Minot. Jaodi ma idak go. Madak godo. Be nitie wer mane uloso? E higa orumo, e mwaka oloko. E higa orumo, e mwaka oloko. E dhi umosna Atieno nya baba. E dhi umosna Atieno nya baba. Jose monyuolo jaber nyiri. Atieno lando nyar Josembe lako ingo nyiri. Kod ogwande ae nyithiwa nyar goniala kato koa kalo. Atieno nyar gi japuonj, Lilian Atieno, Atieno nyar gi japuonj, mama ne omoa, Atieno nyar gi japuonj, koru ne waruwe piny, Atieno nyar gi japuonj. Sela ne jobudha koro akwano ji kanyo, lit ma piyo rigo rigo. Ne wiya ne osebudho ka ok ago kabisa winje, wiya pod omako. To ler kabisa. Maendi jaodi mokwongo. Mano jaoda ma moane ode. Moane ode. To oda mokwongo, ne riwo gi romna. En Nyasaye nokawe. Tawere en nyaka sule nyarogango nyako molo kunyasiku aoko. Mano jaoda mokwongo. En ema nawere e bath Onyango Ayoki ka. Bas mano jaoda mokwongo. Okay. Onyango Ayoki ni ne miyi ang'o ndalo mane iwer kata ne ang'o gini mane otimoni mane konyi e yoregi mag thum? Winje gik mane Onyango otimona, ong'iewona gita. To giwinjo kama nawe Onyango penje rudhi kamini rose dwaro ang'owa kose dwaro ring kosa kuong ang'iew ne gita kose dwaro ring kosa kuong ang'iew ne gita sitima. Owita ng'iew ne gita sitima gusio masenga ng'iew ne gita sitima koro nachakora nying ni Masengo. Ba Erokamano ahinya. Abenda kono nyango jasemberero jako kelo kuong ing'iewna gita ae bang' itera Kasanga kuong ing'iewna gita ae bang' itera Kasanga e od waya Onyango itera Kasanga e od waya Ayoki itera Kasanga e od waya ibiro winjo gigi e record. Ndalono nutimo recording Kasanga studio. Kasanga od Amunga. Amunga be kana adok chieng' madok gini to kona ni wer mane iwerona miseche mane ogara gi jotami cha. Ause mang'iewo go mitoka monyisa mitoka mong'iewo. Magi te ang'iewo gi wendi mane iwerona cha. Ero. Ma wer mane awero mane iwerona. Erokamano. Ndalo mane Kajulu Boys ne nitie. Mane ndalo ma bende Kaudha Twins ne nitie. Achieng' Nyarere Nyando gini. Kawere Boys bende nitie. To koda bands mamoko Kiwiro Boys gi. Piem ne chalo nade mag golo thum mamit manyalo budho it oganda kapod ji ohero? Piem kanoomwa wadhi wariwo. Wadhi wariwo kamoro. To an e riekona ng'eny, nawuotho gi nyiri mang'eny. Ma wang' dwa mielo thum cha gi mor. Koro kadhi ni, to sama wang' adwa chako thum an, nayombo gi tiende niya, koro nitie wer moro jeni pachola nyagaluso to denda ajeni ae achola nyagaluso. Koro koro wawuotho wamielo wago thum gi nyika te. Ka wang' achako thum, ji oringe thum cha ok dwar owiti kende mago thum. Ji duogo iri. Ji duogo ira. Ng'ato achola no mano an mapimo winyo giyo mano jo gine be goyo. Jotung' be goyo. To wan be wagoyo ka wawer. Mane nayombo sama nadhi go thum, iringi mana kendi. Erokamano. Iringi mana kendi. Wer mar Jennifer Achola Mionjo ni en wer mane iwero go ng'a? Omit ga kabisa. Saulo kege Musa jaramula, Origo dongo Saulo kege Musa jaramula, oh utra Saulo yanditera kasule, Origo dongo Saulo yanditera kasule, ah utra sano utra koro iting'o mana malo. Koro tiende ni Nyasaye nokonya ka Nyasaye nohera ji nohera. Nyasaye mano gik mane atimo ne ber ne ji. To ne ok aduong' ahinya. Narafulo mana kaka an. Koro kadhi to an Owito Origo ya. Origo, Origo, Origo. Sasa ma joka go thum to ji obet abeta piny oling' aling'. To ka wang'acha ka koro Owito Origo dwa donjo e thum Kajulu Boys. Mita ka to ok nachak kabet piny kama. Achako kabiro karingo gi ji joga gi koka chal ng'ama odonjo. Koka donjo ma dhano chung' te. Yuko pap kabisa. Ne ok ayot. Mano e kama naracho. Erokamano. Gin ber mage mineno e thum? Gin ber maneno. Ber maneno en ni nago thum to ji nohera mang'eny. Agoye nyaka machiegni ma ndalo ma koro aweyo go thum. Pod an gi thumbega nyaka bunge te. Koro aweyo go thum ndalo ma korona obiro. Nyoro nyoro ka. Korona ka ema dhi nadhi go thum kamoro ma iluongo ni tot. Tot en Kisumu ka. But tot ema dhi nagoye thum to ka chieng' madhi ni to emokume thum ni Origo dhi tidhi maki to king'e ndalo ma korona obiro no. But chieng' mane okum korona ni ok dwa winjo ng'ato chakre 12 onge ng'ato to an to nasetero thum kuno. Awe magiga go kata drum set maga pulo bil gita mara mar bass machielo be man kucha gigni. Koro ok adok e thum chuny oling' aling' aling'a gigi an go mana e ot ka. Erokamano. To gin lit mage ma samoro thum okeloni? Bed abeda ni in jathum. Bed abeda ni in jathumni. Gin lit mage ma ineno e thum? Thum agoye ka ok aneno lit nikech nene agoya agoya to thumba ne ji ohero. Emomiyo agoye nyaka ndalo korona nyocha ni. Ndalo korona ni ema korona ni maweyo kato chuny obet ing'e ni Nyasaye moro be nokonya. Ok nago thum to ok amadh kong'o, ok abilo kong'o, ok atemo kata matin. Ne agaga ka wang'a neno gik manatimo gi. Kata makati opong'o mesa masieko okalo e wiye koda bia ne wamadho ma ji oringo weyo. Jothumbe to madho bia. To in iwacho ni bia ne To an ok amadhi. An ok makati opong'o mesa nowinjo ka awero gima chamo. Makati opong'o mesa tiende mano gima chamo. Erokamano. Masiago okalo e wiye owire. Owir gi siagi. Koda bia ne wamadho ma ji oringo bia jothumbe ga madho. Koro nagaga thum nyaka aweye ka onge rach moro maneno to korwa nohera te. Kata ji miluongo kaka Gor Songo gini. Gor Songo gini go. Mago ne biro e thumba ji kosebiro to biro joma dongo dongo. Gimiyi support. Gimiya support. Nayudo pesa. Okay. Nayudo pesa kata mag kata mag nagero ne beyo ahinya chon. Agero mana gi pes thum nayudo pesa. To ok namadh kong'o. Ute magero agero gi ute thum kata nyithinda cha mapuonjo mag utego. Maga puonjo apuonja gi pes thum. Okay. Ma gintie gitiyo. Gitiyo komoro ni Mombasa, moro be daktari ni Kisumu ka. Koro adhi adhiya matin tin kama. Erokamano. Erokamano ahinya jaduong'. Koro bende nitiere moko kuom jok ma samoro ne owuok e lweti matinde ochung' kendgi mago thum ma iwacho ni ma to in emitiego kata ma to jathum manowuok e lweta. Nitie manowuok e lwete iluongo ni Ouko. Jack Ouko. Yalo tho en but dalana ka. Yalo tho Nyasaye nokawe iluonge ni Jack Ouko. En be no yando wer ahinya. To ok odhi e record. Okay, ok record. Ok odhi e record. Agolo kamano kata joma wer kata wuoda moro ogo dala kamoro koni. Be ne wer koda. nitie maber ahinya. Okay. Sawa sawa. Thum kaendi ibiro yudo ka nitiere jok mawacho ni samoro bedo ni ne ok amadho kong'o emomiyo ineno ka aendelea timo gik moko gi thum. Jomoko be wacho ni samoro ka ng'ato ok madh kong'o to nyaka bed ni wadate ng'eny kabisa maluwo bang'e maketho ne pesa. Ka inya wacho ang'o? Kanyo Ng'at mane en jathum. Kuno akendo mon mang'eny. An wang'a neno nena ok ni kong'o mamiya kendo. Kaka dhako ma Mary Mugiromna. To moro nitie ogwel arusi ne wariwo Mary. Alamo ni Nyasaye okonyi. Ibed ilam Nyasaye owinji. Ka Mungu oyiene iti mama. Ibed chiegni ka e dhoodi. E Mungu e Nyasaye Yesu. E winji e kalemboni sani. Ogwelo bed korigo ka misonga. Mano jaoda maduong' kendo en to pod entie nyaka sani. To ne wawere kode Nyasaye ne ok okonye. Koro ka kendo magi to nyuol. To koro nyiego dhi omake. Akendo magi onyuol. Mano jaoda maduong' akendo mon. Kato kata akendo Mary nyaka suleno. Kato moro ni Kisumu luongo molo ni Gaudensia to an aloko nyinge nomola Desi. Adhiambo loko nyinge nomola Desi. Tinda loko nyinge nomolo Bugi. Kisumu biro kendo odhi kaleo. Magi biro dala gikawo molo. Owita kono molo ala kawo pesa. Kisumu go dala go molo. Idhi mindariyo tich ang'wen iduogi. Gawi koro riti nyamin Audo. Nyal gi Jakobo nyamin Obuya. Adesi koro rito molo Gaudensia. Mane maluwo bang' moro maduong' cha. Okay. En be nakende kendo Nyasaye ok okonye. En ok okonye. Ma koro kwan duto te ne in gi mon adi? Kwan mana asekwan ni ariyo. Kato ema ka wuon odni. Aha. Bas ka wuon odni mana akwongo wero. Atieno nyagi japuonj ba ango wero. Koro mano mar adek. Kae takendo nyako moro ka nyocha otho nyocha ni. Jaoda moro nyocha otho kaliel pod nyien. Mos. Iluongo ni en to ok awer. En koro ok awer en awera en ok awer. Erokamano. Mano mar ang'wen. Ndalo moro nago mbaka gi jathum moro. To wacho ni en ne ok ower monde nikech kiwere to wiye bedo mathin kaso chako chandi to weyi. In maendi ne ok buogi kata Ne ok amadho kong'o, ne angima ngima awuo awuoya kod ng'eni jothum kamadho kong'o. To odhi oyudo nyiri modhi ogoche dhako cha yudo. Oparo mage ma entie monil kata oko mang'eny ka entie koro wiye ok kata iwinjo ni dhako oseweyo. Okay. Ne wiya ne ngima ngima akeli ka wiya ngima. Erokamano. Ngima oweya kata ni nabanane. Mane asero ok asero nyiri mathoth masero ni takendo. Masero ni takendo kendo ne giyudo ni ok aba kode. Okay. Kamano. Erokamano ahinya. King'iyo kinde kaka ne uloso ga thum, gin riekni mage mane utiyogo mar neno ni thum mugolo en mano mabiro budho to ji ohero kendo ok onyal lal e wi ji kuom thuolo malach. Ahinya ahinya king'iyo weche ma utiyo godo e thum. Ok ing'e kidhi e thum kadhi gocho. Koro aneno thum ma dhano ng'iewo. Mang'eny kadhi ma ing'iewo, dhano ng'iewo. Mano ema iyudo ni mae thum maber maloye kata mamoko. Kaka koro kaka Onyango Ayok ne dhano ohero. Onyango Itar Kapamba Rachano. To gi wer mar ma wero sani yeni pachola nyagaluso to lenda ageni ae achola nyagaluso to lenda achola. Koro dhano miel te dhano te nyaka joma ne nika koro akawo ji te. Kata ka sama nadwa we thum ma ng'at machielo dwa donjo to mano ema chak atieko godo thum. Dhano akawo te ji koro joma miel thum ni onge. Erokamano. Nikech gimomiyo napenjo ma ago koko. Iwuoyo maber. Gimomiyo napenjo ma Nitiere kaka ji wacho ni sani joma go thum kata joma loso thum tiyo gi weche ma ochafu ma ok ji nyal winjo e yo mayot gi jok ma giluoro. Iparo ang'o makelo ma? Ma un ne ok utim ndalo cha to thumbeu be ne ji ohero ahera. Ok ang'eyo nikech donge ineno ka magi gidwanyo weche nitie weche midwanyo to mano ema joma sani kijende masani gi ema mano be ema gihero. Ma kamano ema gihero. Weche miwacho midwanyogo ema gihero. Koro mako nitie jok ma chon ma ok dwar winjo mago ni mago kama idwanye weche. Koro wende mag joma dongo gi ema gidwaro. Okay. Erokamano. Kamano. Be nitie nyathini moro amora mohero thum e nyithindi duto te? Kata mineno ka nigi paro mar chieng' moro nobo bedo nyathum kata mana nyakwar. Wuoda moro ma gineni nogo gine akia ni osegole kata e reti kanyo. Nogo gine ma ti goyo. Ma ti kata in ng'at achiel tinyalo go gimoro igo. Ohangla. En ogo aga gita hir. Wuon ot cha ogo aga gita hir. En mogo kende. To nyathina mohero thum wuoda motho aike toke kata nogona bass gita. To wuoda moro bende wer otiyo ginene kure. Otiyo ka agriculture gine kure. En be ohero thum. En bo wer wer kop mag wenda go ong'eyo te. Ma kata ndalo ma koro noka gineno en ma ower. Mano Juma. Gihero thumba nyithindago to ohero thum. Erokamano. Asante sana. Koro samoro ka omi thuolo sani ni mondo mi ilok gimoro mopogore gi kaka ne ugo thum chon cha, to ng'ato oduoki e thum, ang'o minyalo loko? Gima nyalo loko. Mineno ni samoro ne ok utimo maber gi e ndalo cha. Gima nyalo loko sani. Gima nyalo loko en mana ginene. Anyalo go thum tago gi ginegi. Gi piano. Piano. Anyalo keto ng'ama gone piano to thum bende agoyo wang' gi wang'. Gita ma gita. Okay. Bende ago wang' gi wang'. Nyalo wuok maber kabisa tawer gi dhano. Mano e gima nyalo timo sani kata ka adok kata nanyalo golo mo sani tinyalo winjo ka golo. Niwinj mana kamano. Anyalo Ouma Jojo ne dwaro ga ni mondo adhi atim mano. Jojo Jakaleo. To an ema nene mondo ayud ng'ama nyalo gona piano malong'o ne nikech thumbe to an go. Yes. Go piano nawuok godo ka. Kadhi godo record. Record ok ne kata tinde gitimo kata Kisumu ka. Yes. Koro ok ayudo katema chunya be koro otho aling' aling'a an. Erokamano. Jaduong' wadwoko erokamano ahinya kuom rwakowa. Kamano. Kendo go kodwa mbaka matut ahinya. Be nitie gimoro ma samoro dipo ka ineno ka gima wiyi owilgo ma di nyisowa e weche mag thum ka koro watieko? Weche mag thum? Weche mag thum to kane kaka nyisou ni kaka en ma denda mawinjo ka lit. To kane denda nyalo duogo motegno, ka mise tawera anyalo wero wer moriere. Tadok adoka thum nikech lweta gi ong'e kuonde mane agoyo. Koro adwa ni ka wang'ni kanyalo dok to ago gi piano. Ago gi piano. Gi drum set. Okay. Erokamano ahinya jaduong'. Erokamano kuom rwakowa kendo yie mar mondo wago kodi mbaka e chenro ni endi mar ng'e jothum. Donge? Kamano. Donge ihero redio Ramogi? Ramogi e redio donge ihero? Ahero kabisa be akia ni gino otamore sama obiro ka ywak nade. To Ramogi TV be ineno ga? Aneno kendo ang'e kata wuon to chieng' moro ne wadhi e thieth. Thiedhgi ne sport ground. Eh, mano ok okel cha, mane Ramogi TV okelo. Dogo ne antie naneno kendo mar naneno nyaka in naneno an be nadhi e thiedhno. Erokamano ahinya. Waduoko erokamano. Kamano. Bas nyakwar Ramogi gi kanyo bende makela e giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'e jothumbewa kokalo e Ramogi TV. Wago mbaka mamit ahinya koda jaduong' Owiti Origo gwenge gi eki mag Kajulu Wathorego kama iluongo ni Alango. Mano endo ne en jatelo kendo jok mane ochako band mar Kajulu Boys Band ma bende ne goyo benga malich ahinya. Hello producer mara Alex Obado, jopicha Steve Shitera kanyakla koda Hebron Kinyoda, jatend jo kamera iluongo ni Collins Okoth, kasto bende dereva marwa ma wuotho kodwa e gigi te iluongo kaendi ni Ken Wuod Nyakach. Jotendwa duto te mag Ramogi TV kamoting'o kanyendo Masi Oburu kaachiel koda Senior Joy Bonyo kanyakla koda Perpetua Okoth. Aduoko ni erokamano, oriti masani, nyinga en Solomon Atito Kafaya.